Kwa the county ma Migori ne oganda jo Migori kwa mondo sirena duond buche mago duond bura mar ODM chakre kom ma piny nyaka mamalo kendo koro gibuon kata giwemo gi yiero jotelo mane duond buche moko ma welo mobire Azimio la Umoja. En wach mogol to kod Senator ma Migori Dr. Ochilo Yako ma owacho kanyo ni koro kom governor en gimono bene miyo ODM nyaka chop mano mar ACA kokwayo oganda mondo sir ODM e kinde duto te. Ochilo bende koro dwaro komonogono gi otiko mar ODM. Noloso e seche mabang' jaod bura machon marongo Dalmaso Otieno ka chielo to kod jaod bura machon bende gwenge mag Suna mano John Pesa bende koro John Pesa nodonje duond bura mar DAP seche ma Dalmaso Otieno to koro laro kom mar gavana ma Migori gi otiko mar Jubilee. Korka jaod bura ma wendo Walter Wino Sirawa nosiro wach mabende wach kod senator na kowacho ni duond bura mar ODM koyier jogo ne biro miyo Raila Amolo Odinga obed kod mbi e telo mabiro. Wan shortage ma wan go e karwa ka ok en mar josiasa. Maka Nyasaye osekonyowa mwabedo gi jodongo madongo ma bishop. Mano ng'ama koro ok watugo wachako kele siasa. Kata ka Raila president joma nyalo lemo ne Raila mabiro lemo ne Raila gi dholuo maber joma ong'eyo odwaro bishop nafas no nitie obiro lemo ni ikwo ibi nafas gi lemo ne Raila ok wabi kayo ng'ama osebedo bishop mori malo kujo ni waduogo wachako nywande siasa kama ji sae beti nugo gini biriwo gigi adi mojeni riwe bishop odonga donge bishop kocho lemo wabiro tere lemo ne Raila State House adi mojeni mano weuru wuondo jatich Nyasaye ng'ama osetimo ni maber kitimo ne marach to chandruok ok rume odi weuru wuondo jatich Nyasaye ni umiye bishop adiera mantie en niya ODM michunge ni notimo opinion polls adek giketo mujumbe ni over 80%. That is the truth. Governor bro nyisi ko nyisi to luoro nyisi gini noketa over 80%. Udong ka ji adek gi 20%. Mato keti mujumbe nani manyogi jogi wuondi engegi an negi se wuonda madong mar ariyo gitera sani to ok giteri adwa kawo thuolo ni mar ko wayo riwruok no en winjruok ni kuonde duto mosebedo gi Raila higni duto gite onge tiende kele fuere gi chama moro ni biro chung' kode kiber tidwaro konyo Raila kendo tere wuoth tidonjo mane ODM sami neno ni jogo te mawacho ni nigi thoch gi oseringo a ODM okewa maloka cha osedhi owene Ochilo pap nikech dhako moro mapiem koda cha to en gi poko madho kata nyuka ne pod onumu yando miyo oluth kuon kata gimichamo ka nosekelonu en ang'e ni otemo nono kuma na nyono chieng' moro kopoto be nung'e ok achamine to macha pod numu kuon motedo be numu odhiek winja jodalawa koro jogo mane wanyalo piem go osedar ng'ama dar jagere kik gidhi kaa ni mondo yier chama mar Azimio moro ma wuodh Raila kidwa konye donje wuodheno nikech sa biro gik ma kosedonjo to in bende jatendi ka in e Azimio go bura miluongo ni parliamentary group meeting uchako kuodho jo ODM gi Raila ni jogi dwa kadho chik makelo pesa ne mine ni wan kaka jochama machielo ni kanyo to wadagi Raila mwa support ji adi madwaro ni obed MCA to en ODM ute MCA nang'o